Erokamano Ramogi kuom kete Ramogi TV ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago mwaikonu mowuok e Communication Center Nairobi. Mokwongo thuond weche. Some schools charge as high as 38,000 for uniforms. I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform. Jatend piny owacho nodhi tieko mibadhi mokwako ng'iepo mar lep sikunde mamono thoth nyithindo waonge gimiluongo ni stima gwenka. Minister mar Energy opia wanda ito korgi ni maloka. Iwinjo. Mage gwenge monego beno kwongo chakogo. Jodak kod johala e chiro ma onyinyore ywago mudho mokwako chiro no magiwacho ni thiro dongruok. Pesa ni manyalo konyo hospital, pesa ni manyalo konyo ji thieth matindo, pesa manyalo konyo jok ma owito nyiregi, jok ma owito nyithindgi, jok ma dwaro thieth. Jodak ma Owino Uhuru ywak ni pok ochulgi higni tok doho ng'ado ni giyud pesa ewi masira mane giyudo mag kwiri. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto wacho ni serikal biro nono matut mibadhi masani okwako ng'iewo uniforms ne jopuonjre madonje skunde. Kolose kar yot jatend piny abore Nairobi kawuono, Ruto nochiko jopuonjre ma ok nyal ng'iewo lep sikul mondo dhi gi meki mag skul mag junior secondary kendo ok owinjore riembgi e wach uniform. Osiemo skunde wi omenda mathoth ma gikawo kuom jonyuol mar ng'iewo uniforms. And I did say yesterday that no child should be denied an opportunity to be in class. Why? Because we have provided the resources for them to be taught. For the first time in our schools, capitation that normally gets to schools a month or two after schools open, we made sure that capitation was available in school before our students reported in class. And we provided the highest amount, 44 billion. And therefore, if we have provided money for teaching, and we pay the teachers, and we have the classrooms, there is absolutely no reason why anybody would keep our children out of school. And we have said we are going to look into this uniform issue, because uniforms are beginning to be another source of corruption. Some schools charge as high as 38,000 for uniforms. And therefore, I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform. Even if they have the uniform for the junior school, they can transition to secondary school with that uniform as they wait for the parents to organize themselves. Jopuonjre ariyo ma joot achiel kendo marude odong' pacho e kaunti ma Kwale bang' rem yudo omenda mag donje grade 10. Jopuonjrego pok odonje skul kata bang' wilo sikul manoluongie mokwongo ma giyudo sikul manie rang'iny mamalo mar Kaya Tiwi. Rudego eko sani konyo min gi moto mondo mi gius yiend achwaka mondo mi gimany fees mag donjo godo e secondary. E ngimagi duto gisebedo ka gikale matek e weche mag somo. Tafuta kuni tukatakata tukianika tukipata mteja tuasiuza ndo tuongeze pesa, labda kama sitatosha ama tutapata nusu ya kuendea shule. Natamani nipate usaidizi niendelee masomo, maana najua naweza, kwa sababu marks niliyopata pia mazuri. Nilikuwa hivi hali ngumu, mara naenda mara siendi, nafuta na pesa nikija saa ndogo, lakini na siku nyingi. Watoto watakana uko shule watakana kama 100,000 na 1000 ngapi, maana ni watoto wawili na mimi sina uwezo kupata hizo pesa, maana mimi sina kazi yangu ni kufulia watu, kufua nguo na kutafuta kuni, na sina kazi nyingine ya kupata pesa. Wamekuwa watoto wenye bidii shuleni, tumewafurahia, ingawaje wamekuwa na changamoto za maisha,
wakiwa huko chini hawakuwa wanahudhuria vizuri kwa sababu ya mara njaa, pia uniform zao zilikuwa mararu, viatu pia walikuwa wakikanyaga bila viatu. Walimu iliwalazimu kuchukua viatu vya watoto wao na wao wangevifurahia wakaona kama ni vipya. Anyuola moro boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu manchodiwo gi nyithindo manotimo maber e piny mar grade 9 sani koro nyalo buonjo bang' jaod bura ma Uasin Gishu Gladys Mbos Sholei kawo ting' mar chulo negi fees. Maeri en bang' wang' jowi mar Citizen TV lando midhiero ma nyithindogo kale. Nyithindo 4 go nomi barua gi ruoth mondo mi gikwa kony kowuok kuom jopiny eka giyud kaka ginyalo dhi nyime gi somo. Sani koro yoregi oyawre kendo gibiro dhi nyime gi sombgi. Your funding model, yeah, but you need to enter the school. So I wanted to see. I heard about the cry of this family through Citizen TV, and I must appreciate Citizen TV for bringing this to our attention. And when I heard the story, it was heartbreaking. But I told myself it would be bad if I've heard the story and not tried to solve it. And so I'm happy that we've sat with the children and we've gone through each of their issues one by one. The immediate ones that are solvable is the two young ones who are supposed to go to grade 7 and senior secondary, and they are at home. They've gotten schools to go to, but they don't have the resources, and that is solvable. We've agreed that from tomorrow we shall they'll get the shopping done and get the organization so that by Monday they should have checked into school. So we've been able to resolve that, and this young man is very happy. He's going to go to my former school. Mimi nimefurahi kwa sababu nitaenda kujoin yenye nataka. So nashukuru madam ametutembelea na amefanya kitu wema. Mimi nasema tu Mungu ambariki. Our MP ametusupport na tunajua tutaenda shule tutasoma kama wengine. Mimi nimefurahia Women Rep Gladys Mbos kukuja hapa kusaidia watoto wangu ili waweze kutusaidia watoto ili waweze kusoma juu nimekuwa na mzigo. Gikone to Simon Odhiambo Dundo ma en japuonjre manche nochopo e skund secondary ma St Mary's Yala e kachungura magem kendo duoki pacho ni mar noonge uniform kod omenda mag somo oyudo sir kendo chopo e skund no bang' jatend od fwambo mar Ramogi TV J Bonyo kod osiepene rese. Jofwambo Steve Biko nowuotho gi japuonjre no chakre dalagi magot matar nyaka e skul ma St Mary's Yala kendo losonwa ripot makama. Bang' Simon Odhiambo, japuonjre manotimo penj mar grade mar 9 kendo yudo points 64 e skul sekondar ma Dundo magot matar, chopo e skund yawuowi ma St Mary's Yala gi lwete lilo kendo riembe mar dok pacho. Bira makata gimoro achiel. Onge gimoro amoro, onge fees, onge pesa. Onyisowa ni wuon gi en a mental case. Min gi en mana mama maluoko ne ji e kor gwe kata puro ne ji. Koro nyathini en nyathi mariek seriously, no yudo 64 points. Ramogi TV no kawo thuolo mar lime dalagi ma yudo got matar kendo ma e chal mar dalagi. Kalura gi min mare okenge mane gisegoyo mar manyo kony norem nyuolo lemo kendo japuonjre no nodiwo pacho koparo ni lek mare didek nimo. Yo manyo achandorago mang'eny kawuotho na chako kod elimu. Afilo form batero usigu onge gima nayudo. Adonjo kendo mar Equity afilo batero form onge gima nayudo. Aya head teacher ndiko na barua oterago ka Mr. Molo Nyamonye. Afilo form no to kochopo samogik onge gima nayudo. Kata kamano bang' Ramogi TV wuok apiaya kendo lando kidrem mane okwako chuny Beatrice kod nyathine ma Simon, anyuola no koro nyalo buonjo bang' yudo sir kendo chwalo nyathino e skul maonge rem moro amora. Jatelo mar Ramogi iluongo ni J Bonyo, agone erokamano maduong' kabisa kendo amor sechegi ka koro sani nyathi odonjo ni e klas ma koro sechegi odhi donjo e klas kendo amor ni Ramogi aduoko ni erokamano gima gitimo na ni chiemoro gimaki e bad nyathi moro kendo amor aduoko erokamano maduong' kabisa ni jopiny. Aparo ni ne en lit kabisa to aneno kamor. Amor ahinya kuom chopo wuodhni kendo
I congratulate and appreciate Juramogi, including Jay Bonyo, Mose Bedukatio Kode, co-workers meke, Ekonya, Chope Wodini. Sanya Mora Enya, no watch go Sanya Sedonje School, Kendo Abada Somo, Kakajowet Nabedwa Somo Kakasani. Bang du soreg uniform mag school ma St. Mary's Yala. Japo yeno nyonyiso geno mare, mar chopo lek mare, mar bedo laktar, kopuoyo kang, mane jatend Ramogi TV Jay Bonyo, kod osiepene okao, mar rese, e kinde mane gidiwo, kendo yore gino dinore. Ingewa mbele, adwana bedi daktari, to asingo na abenda adwa wakad, kaka jowet na beda tiyo kwa matekar kai. E kinde no, japuonj maduong' magot matar, Kemo Elfida, noywago chan mokwako familia mar Simon, kokwayo jo Samaria mang'won, mowuok mar konye, mondo kik bole piny. The boy has scored exceeding in most of the learning areas, and at the end the boy was called Noluonge Yala. Koluonge Yala, St. Mary's, the family is living under poverty, but could not support him going to Yala. Magi biro kinde modiochieng' manyoro, jatend piny William Ruto nogolo chik mager mondo jopuonjre duto mane otimo penj mar grade mar 9 odonje grade mar 10 ma ok gidewo bedo gi uniform kata omenda mag school fees odiochieng' ma kawuono ma ok olewo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jopuonjre masomo e mbalariany ma Tom Mboya e kaunti ma Homa Bay odok ne ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ka gikoni en ema en kod teko mar tero duond burano nyime. Okoni gisiro lwedo Dr. Oburu Oginga mondo dhi nyime gi tayo duond bura mar ODM. Bende gisiro twak e kind ODM gi duond bura mar UDA ka gikoni mana Oburu kende ema nigi lony mar arieya manyalo miyo ODM bed gi twak makare gi UDA motelo ne yiero mar higa 2027. Jopuonjrego bende osiro sirikal mar Manywanda ma gikoni osekelo dongruok e kauntis ma Kaluo kendo ginyiso jokanyo mag ODM mondo kik wuogi e winjruok manie kindgi kod jatend piny William Ruto. Waduto wanyalo neno ber ma broad based government osekelonwa. Chien kachacha ne wawuok wadhi e streets wago koko wating'o sufria makata gimomiyo wating'o sufria ok wang'eyo. But gisani wantiere sirikal ndani kendo wawacho niya wabiro siro sirikand William Samoei Ruto, His Excellency the President. Ka otelnwa gi our party leader, that is Daktari Oburu Odinga. Based government kwa sababu imeleta maendeleo katika Homa Bay County, imeleta maendeleo kwa shule zinazopatikana hapa Homa Bay County. Shule kama Tom Mboya University tumesaidika sana. Kuna shule yetu inajenga tunasema 2000 student village, ina accommodate 2000 students. Moko kuom rowere mag ODM koro sundo mondo Winnie Odinga opondie lemo matelo e duond bura mar ODM. Rowerego lero ni mano kende e okang' mar tego telo mag jomatindo e pacho ka kaluwore kod dwaro mar jogo mane oloso duond burano. Duond bura mar ODM osebedo kod gwandruok e kind kweth moko ma bende koro keto duond burano e kind Akuru Gasumbi. Rowere kotelnegi kod Brian Midiwo bende okwayo jokanyo duto mondo chiw luor ne anyuola mar Raila Odinga. To maya wuoyo nikech chama marwa mar ODM. Chama mar ODM sani nitie gi tungni moko ka gi ka. Ma ng'ato koyieni mondo wach paro mare. Ng'ato koyieni owach pache. Koro gima nakwayo, omi ng'ato ka ng'ato thuolo mar mondo mi owach pache, obed ni en Secretary General mar chama, obed ni en chairperson mar chama, obedi ni en party leader, obed ni en ng'ata omi thuolo mondo wach pache. Kasto moloyo wabed gi riwruok moro achiel mondo chamo dhi nyime. We should never support division. Let's support each other. We are supporting Winnie. Let us give Winnie the leadership she deserves.
That's all I can say. And also let's give the Odinga respect. The way we respected Baba, we should show the Odinga family by respecting or giving Winnie the leadership she deserves. I want to advise them, this is a free advice to the elderly generation, that the push you are seeing from Winnie Odinga, the push you are seeing from Babu Owino, the push you are seeing from Brian Bidiwo, what the young people are trying to say is that they've been trying to fight for a space on the table, but they've not been finding this space. Moko kuom rowere ma pacho ka osiro lwedo dwaro mar Eliud Owalo ma dhi laro Compton piny Kenya e yiero mabiro. Rowerego mane loso Machakos kano otelnegi kod Paul Ngei ma en jata tije Kaloa Eastern Caucus nowacho ni Kenya osebede akirikiki kuom thuolo malach kaluwore gi kit telo ma ok ni kare. Giwacho ni ma e kinde ma jo Kenya onego kaw okang' mar yiero jotelo mabiro winjo kendo chopo dwaro magi kendo kelo lokruok mowinjore e pacho ka. Gimedo ni gin gi geno ni telo ma jok matindo nyalo chwalo Kenya okang' machielo ka giwacho ni jo Kenya osesandore mokalo nikech telo marach. Owalo nyicha nogwe tao kowuok e lemo manomake sirikal kowacho noikore ne yiero mar higa 2027 kobro laro kom mar tend piny Kenya. I want to urge the people of Kenya to shun away from tribal politics. Let us give Eliud a chance. This country, our beloved country, Kenya, needs change. The high unemployment rate in this country require a good manager to sort out. The high cost of living require a good and adequate manager to sort the high cost of living in this country. The poor infrastructure in parts of this country require a good manager to solve that issue. Board mochung' ne taya guch omenda madongo kuonde chung'od buche NGCDF onyiso chir ma gin go ni doho mar apil biro golo ng'eto madok negi kaluwore gi bura manokiro oko ng'eto mane doho mamalo golo ni NGCDF ni e tok chik. Doho mamalo dwe mar 12 higa mokalo ne omiyo board mar NGCDF nyaka dwe mar 6 higani mondo ne lure gi ng'eto mane doho rik osegolo. Kara kamano jakom mar board no Ero Laga Luoch gi jata tije maduong' e board no Yusuf Mbuno okoni gin kod chir ni doho mar apil biro golo ng'eto madok negi kaluwore gi neno moro mane gipedho e doho mar dok ne tije mag NGCDF kane gilose skund secondary ma Karabondi BD e ka chung'od bura ma Karachuonyo gikoni gin kod yore mamoko ma gibiro luwo e doho poni doho mar apil okiro bura no oko. Alarm was 6.2 and we know average is 6. Last year there was a High Court decision that gave CDF board up to June this year to wind up operations. I want to tell you, like I've been telling everyone that I know, who cares listen. That judgment of the High Court was not based on law or evidence. That judgment was influenced very heavily by the Council of Governors, unfortunately. But I want to assure you, my board appealed against that High Court decision, and judgment is delivered on the 6th of February next month. Na huo mgao umekuwa ukikua kila mwaka. Mwaka huu wa kifedha National Treasury tugawia bilioni 58.8 58.8 billion shillings. Hizo zimekuja kwa National Government CDF. Case in point is what has been done in these 3 years with the CDF, and use a case study of your Mheshimiwa for the last 3 years, and how much or he has been able to accomplish. I'm saying what they give me is almost equal to those who have 20 schools, both secondary and primary. You can see how much lopsided this tangle is. I've been getting much less than what I deserve, producing out of that a lot more than what, if me, sometimes I wonder.
Familia mag jo Kenya mokwame piny Russia koro kwayo sirikal mondo konye neno ni johera magi oduogo pacho. E seche ma koro lipode nyiedhore e lela ni moko kuomgi inego, itweyo gi thuon, ka moko bende ichuno mondo bed jolweny ma Russia madhi e lweny e kind piny Russia gi Ukraine. Gino mamiyo jo Kenya moko imako kod jolweny ma Ukraine. Sirikal ma pacho ka to wacho ni jo Kenya ma ochun gi bedo jolweny ma Russia ne ochopo kuno ataro mar chik ka koro sirikal ochiwo siem ne jo Kenya mondo bed motang' ne jogo mawuondo joma dwa dhi tiyo e pinje maoko. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Chakre dwe mar 12 higa mokalo kane giyudo ote mar tho mar watgi e piny Russia, familia ni osebedo kagoyo tach oko mar apise mochung'ne tudruok pinje maoko mayudore Upper Hill, Nairobi, ka gimanyo kony mar sirikal e kelo ringre jaheragi e pachoka. Watgi no, Oscar Agola Ojiambo, jalweny machon ma pachoka, nowuok e pachoka dwe mar 6 higa mokadho kodhi bedo jalweny ma piny Russia. Matin ne dwe achiel kende bang' dhi Russia, tudruok kod familia mare ne ong'adore kendo familia mare pok owuoyo kode kendo. Familia no koro ywak ni onge mar ler kowuok kuom migawo mochung'ne tudruok pinje maoko, medo gi lit kendo weyo gi kod kuyo mathoth. Akapiga communication amefika. After 1 month communication ikakatika. Tukaambiwa kuna komanda wa army ya Russia alimtumia message akisema Oscar alituacha. From then tumekuwa tukijaribu kufuatilia na Ministry of Foreign Affairs na tuende kama venye mwili italetwa. To oken familia ni kende, ripode podi medo nyiedhore lela ewi jo Kenya moko ma osetho ka gin e kind jolweny ma Russia manitiere e dhaw kod Ukraine, ka jo Kenya moko to jo Ukraine mako kendo itweyo gi. E apise go mochung'ne tudruok kod pinje maoko, familia machielo bende dwaro duoko tok koso bedo gi tudruok kod watgi chakre dwe mar 11 higa mokadho. Familia no nigi geno ni watgi no nyalo bedo ni podi ngima. Jaribu kutafuta hizo namba alinipatia, hatuwezi mpata. Na tunasikia kuna watu wametoka huko, kuna wengine wamekufa, kuna wengine wametoka hata hawana mguu. Familia no koro lieko ni watgi no ne owuond ni odhi yudo tich maber Russia, to kane ochopo kuno ne osoe e lwenye kama ne otiegore kuom dwe achiel kende, bang'e to okete e kind jolweny ma Russia mani mbele e dhao. Alikuwa ameambiwa anaenda kufanya kazi ya guarding. Kufika Russia akapelekwa kwa jeshi bila yeye kujua. Some Kenyans have been irregularly recruited to serve within the context of the ongoing Ukrainian-Russian conflict. Komachielo, ywak bende nitiere mar jo Kenya ma okwamo Cambodia ka giywak ewi sand ma giyudo kuno. Singoei olero ni jo Kenya ma oseyudore kama tek e pinje maoko osetudore kodgi kokalo e lai mopuodhi, komedo ni tim mar Kenya ma Moscow kotudore kod sirikal osekonyo e duoko e pachoka jo Kenya 28 chakre dwe mar 12 higa mokadho kapodi gitiyo matek mar duoko jo Kenya mamoko pachoka. I think within the context of this desire on the part of many Kenyans to work abroad, some of them sort of fall victims to unscrupulous groups. With respect to Kenyans who have been captured by the government of Ukraine and are being held as prisoners of war, we are in the process of negotiating their release. Magitimore e seche manitiere ywak kod kwayo mar kony ma ikeyo e yore mag tudruok mag mbui mamedo keto picha mar achudhe mawuondo jo Kenya ni tije nitiere pinje maoko, to nikech nok mar tije e pachoka, jo Kenya yudore kama rach e pinje maoko. Sirikal oyango ni gitiyo machiegni kod mbetre ma Russia e boma ma Nairobi mar tieko achudhe mawuondo jo Kenya odhi Russia. Ka bende sirikal onogo kokalo e mbetre ma Bangkok kod migepe mamoko bende oyango ni ging'eyo gima jo Kenya kalo e Cambodia kendo gikedo matek mar resogi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Johala mawuok e chiro mowuok onyinyore wode South Gamsia County ywagore yo ewi mudho mokwako gweng' ma Center kod chiro no, gino magikoni thiro dongruok mar ohala e alwora no. Johala go mawacho ni kuom thuolo ma dweche 6 gisebede mudho, yango ni kata miere ma alwora no poko tudne gi teko stima e chenro ma jatend migawo mateko ma bende gikoni wuok e kaunti no, ma osebedo ka dhi nyime e gwenge mopogore pachoka. Gitielo ni mudho ma kamano osemiyo weche mag yore kod maundu omedore. Sani koro giwacho ni gidak kod luoro
matamre gi nono kaluwore gi johala mimonjo piny maru kendo kata jo bodaboda ok nyal ringo kod jotuo mapiyo osiptal sa asaya ma chieng' osepodho. Wan gi shida mar street light. Street light ni nong'ade dwe mar 6 last year. Nyaka kawuono pok oduogo. To shida ma street light nosekelo, wan gi mine kae mag johanda swekra, wan kae gi jo apiko, wan kae gi joma timo tije mopogore opogore. Koro gini hinya wan nikech jogi chuno ni nyaka mondo gilod seche machon eka mondo gichop maber nikech insecurity ok ber. Mine ma biro ma gabed timo chine mag abedo kae ok ginyal wuok chon ni molewo nikech taya street light ni nomiwago ka to sano osebudho kokoti. Koro wakwayo sirikal marwa Bwoye Lisa mondo duogo ketnwa taya ni kendo mondo chako rienynwa kendo wakanyo chakonyowa kae nikech kata pool nyocho waketo ka to jokwe kwalo gik moko iye kae. Waonge gimiluongo ni stima gwenka. Minister mar energy opia wanda ito korgi ni maluka. Iwinjo. Ma kae mage gwenge monego beno kongo chako go. Kuonde gi monego beno kongo rwake stima. Odwa ni koro ka chieng' moro segole ministry no momija Turkana, koro ja Turkana no bronge gima timre onyinyore. Johala kod jodak e kadak ma Oruba kod Onyinjo e sub-county ma Suna West ywago medruok mar rochruok mag arita kwe ka giwacho ni kuonde ohala mathoth osemuki kendo mwandu okwal e kinde ma jumbe 2 mokalo. Kwan johala matindo mowandi gi podhe kadak ma Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub-county ma Suna West e kaunti ma Migori koro medore. Gino ma ikelo kod kuo ma bende osejimbore e gwengegi. Nitiere ute ohala 2 e kar dak ma Onyinjo mayande use gige loso apiko mane olor jomachiel mokalo to ok jokuoge moko ni muke kendo kwalo mwandu duto. Ibiwa mara mingi Onyinjo hapa. Nilibaki mtupu nikaanza kuombaomba majirani wakanisaidia nikarudi kwa biashara. Nikamaliza wiki 3 tena wakarudi tena wakaiba. Jirani walimuiba last week iliyopita walimuiba vifaa. Kuna vifaa vya maduka vya mapikipiki spares walichukua zote. Juzi wakaenda stage wakachukua manguo yote. Leo zimeenda sina mbele sina nyuma. Mana tok ndalo machuok bang' johala 2 goloro handgi. Johala Ronald Ochieng bedo tino mane piny Rugo kawuono bende ne omuk dukane e kar dak ma Onyinjo kendo moro duto ma oting'o lewni misudo ka uso ne okwal duto. Gi mucho kifunde 2 plus dot bene gitwenyo gituro gikawo gimoro amora maonge kata gima giwena. Gikawo stoga te ma over 70,000 giweya bankrupt. En kuma bende oseyo johala mathoth ka ohandgi opodho ka moko bende koro stino mondo koro dar kendo many kuonde ma ginyalo timo ohala. Imeniuma wakati natoka nyumbani nafika nakuta ameibiwa na mlango wangu kufuli zote za nje kufuli 4 hazipo. Kumaanisha kwamba walikuwa wanajaribu kwangu wakashindwa wakabadilisha kwa jirani. Jamani, kama kuna njia yoyote ile tunaweza kusaidiwa mambo ya wizi tusaidiwe, tumechoka. Kawuono kane wachio gokinyi wayudo ka nitie dukni moko mo oturka kendo ne gikawo mwandu mag jopiny. To osatur kuondegi mang'eny to gigi wawachogi to polis oleng'aleng'a. Koro wapenjo ni tang'o matimre koso dibed ni polise matin koso ang'o matimre nikech reports osechiw ka polis. Johala kod jodak ma Suna West ywago rochruok mag arita kwe ma giwach ni koro oseweyo kohala mopogore opogore koro osegore piny. Mag security rach sana sana ne watemo wuoyo gi county commissioner. County commissioner idara mari inende tich ne kese kade be ne kama jo siasa dhiye to waneno ka kanyi ole security ma tight kabisa. Dukni mang'eny osebed ka bedo looted to sirikando ama Migori pok aneno any action magisakawo. Jodak ma Suna West gi wacho rochruok mag arita kwe e gwengegi ma oting'o mano ma Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub-county ma Suna West bende koro osekelo luoro mokalo ne jodak kaachiel kod johala. Ano gotieno kinyal wuotho Oruba ka egoyo ji left and right otieno mangima. Akwayo chief kaachiel gi OCS gi jotend arita kwe mantiere e Oruba Ragana ni wuoga ne uruoko mondo mi ugo buche madongo e weche mag security. Giseyo tende arita kwe bende giwacho ni koro osenyiso nyau e kendo koro rochruok mag arita kwe. Within bus park nyocho tor M-Pesa moting pesa te. Nyoro chako tor M-Pesa duka machielo motor gik moko te.
ni tidu koria manyo opo witado modonji gi witado mokaw gik moko te e odno. Insecurity ntie onyinjo kae Goruba at large to ntie a record kata last year na wuoye to onge action mika. Kuo mar kadak Goruba kod Onyinjo ok en gima wendo. Ka piny maduong' en ito ang'o ma inyalo tim mondo koro tiek kuoni abino sebedo kuom higni malach. To watero wach gi nyaka ka sirikal mondo konywa to sirikal okaw kan nikech imako gi mong'eni ng'ane to rach ng'ani ng'ama rach ikawe matere malo to sirikal ema chako weye. Koro kaka wambe wan jopiny gini dierwa no to sirikal okonyowa koso hinyo japiny. Akwayo ni bondo mi community policing jopiny bondo be together bondo mi issues mag security okaw gi yo ma serious. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano Nyakaramogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e migago kik idhi mabor bang' thuolo machuok waduogo gi mathoth. Igani nyaka ringe gi gari mamara, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka gero ot minen, igani nyaka gero ot minen. Mondo yud skiza tune mara mar thuma mar higani, idial star 860 *416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet kai kinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo, komishona mag riwruoge mag Saga David Obonyo owacho ni sirikal osechako duoko omenda manoyaki kowuok e riwruoge mag Saga. Kanoloso yo Mombasa e sach romo mar jokanyo mag riwruoge Saga mag apisa mag obila. Obonyo kanyakla gi jakom mar Cusco David Mategwa nowacho ni gigeto duoko omenda maromo siling bilion achiel higani. Okang' ma kamano giwacho ni dhi medo bero kata tego yie mar jokanyo mag riwruoge mag Saga. We are doing a lot of recoveries, and if all goes well, because also I think people economically, because we have properties that we are put on sale, so that in the process of selling, we'll be able to continue refunding back the money. So we have repossessed some properties which are lined up. So for me, if it goes through, we'll recover this year almost 1 billion if all goes well. If I can calculate what we have repossessed, it goes to that figure. So with that kind of restructuring, which is going to be concluded before the end of this year, I think we are able to regain the confidence, and I'm happy that because of that, even some of those circles, after getting some of the installments of the refunds of the money they have invested there, at least I can see them that they are trying to come back, and that's why most of our circles are doing so well. Ruodhi kod jodong gwenge mopogore opogore pachoka ochakanga chenro mar neno ni jopuonjre mande notimo penj mag grade 9 mowinjore odonje e grade mar 10 to pok odonje skul ma ok olewo. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Ma en kaluwore gi chik mane ogol
kod jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen kasundo jotend gwenge mondo ne ni jopuonjre odonjo e skul. E kaunti ma Kisumu, picha moko kuom jodong gweng kalure e udi mopogore e chuny bomano mar neno ni onge japuonjre ma pod okwamo e dhot. Bende chenro mar kawo kwan jopuonjre ma pok odonjo e grade mar 10, picha mako kadhi nyime e apis Ruth ma Obunga. Jodongogo e apedha margi girado gi Rosemary Akoth manigi japuonjre ma pok odonjo e skul olero ni koso omenda maromo 16,000 ema osemono nyare donjo grade mar 10 ka okoni bende kane odhi temo nyoro to okone ni thuolo oserumo ne nyare. Koro kanyoro nyathi temo nyisan nafas kalure gi gik CBC gi bente kaka okwer gini nafas nitie kaka jok makore ka dhi manyo skul nafas nitie kaka orumo. To pod aneno Friday no ka watemo to pesa to onge nikech pesa te madwarore no chul e ka nyathi odhi e skul. Mita machoko wuok ka Rosemary bende jodongo chakrado gi Agnes Akinyi malero ni onge nyalo kata obedo ni nyare nokalo maber ka okoni skul mane oluonge nyathine idwaro omenda maromo siling 53,000 kod mar uniform 26,500. Nyathina pok odhi skul nikech ok anyal. Fees en 53,000. Uniform nong'isi ni 26,500. E kar dak onogo bende giyudo Monica Achieng mokwamo kod jopuonjre 2 e dhot. Oyango ni yuto ne tin ka bende temo mar loko ne nyithindego mondo donje skunde piny owacho mong'ere kaka day school bende nogore Lwanda nikech ne okone ni thuolo onge e skundego. An gi nyithindo 2 manotimo CBC, achiel oluong Nyakach Girls, achiel oluong Nyabondo Boys. But atemo manyone mondo ayud space Kisumu Day nikech ok anyal boardings ji 2 to pod otama. Kaunti ma Kisii e kar dak mabogo Akumu chenro makamano bende nodhi nyime kuma japuonjre Elkana Ogega mane oluonge skund sekondar ma Maranda pok odonjo kaluore gi yuto mapiny mar jonyuolne. Serikali imetoa uamuzi watoto waenda shule, hakuna fare. Sijui mwenye atajitokeza anisaidie fare aende Maranda Boys. Hata kama hakuna fees, but sasa fare ni ngumu, sijapata fare ya kufika huko na ni mbali. Tunajaribu ku-encourage mzazi na well wishers mwenye anajitokelezea anampea hiyo fare, alafu mambo na karo, uniform na vitu zingine sasa serikali itajaribu isaidie. Kae kaunti ma Mombasa jopuonjre 204 ne oyudi kod ruodhi kapok odonjo e grade mar 10 kaluore gi onge mar omenda, uniformbe kod gige somo. Take your child to school. Hata kama hana uniform, tumekubaliana na walimu atakwenda na ile uniform yake ya primary ile alikuwa naye kule. Kinde ma Jalup County Commissioner Makono ne ojiwo mondo gidonje grade mar 10 gi uniforme gi machon mag grade mar 9. Giyango ni girwako wach mar dhi e skunde sekondar mag piny owacho kata day school. Kata kamano giluor ni jotend skunde kidek weyo ma ok oyienegi. Walimu wakuu sije wakatusumbua katika hawa watoto, maanake ilikuwa tumewacha nyumbani kwa sababu ya kwa pesa hatuna. Serikali nyithindo dhi skul teto mano gima ber madikonyo kata kaka jonyuol en gima ber ahinya nikech dipo ka gikonyo wana jomoko support mondo nyithindo dhi skul. Jagoro mongirore migao mar somo Julius Bitok korka kore kane oloso e kaunti ma Kakamega oyango ni sani kwan jopuonjre ma osedonjo e grade mar 10 ochopo 90% ka otielo ni gigeto mondo kwan no ochopo 100% kaka yor neno ni onge japuonjre moramora ma owe oko. Right now we have been able to transition 90% of the students from junior school to senior school, and students have reported all over the country. Lazima wanafunzi wote waende shule. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Piny owacho oyango ni ochwala yanga buge mag somo mag grade 10 odiechieng' ma kawuono kendo kochopo kinyne tata malo 40 mag buge go eko dhi bedo kosechopo e skunde duto mag secondary ma pacho ka. Kaka Judith Omondi lero, ma biro e kinde ma jogo chapa mag buge buogo ni ka ok omigi gokgi mahao bilion 6 ma piny owacho dong' godo tata malo 60 mag buge modong' ok gibi chwal e skunde.
Ma ojumbe ariyo bang' chako rwako jopuonjre mag grade mar 10 e skunde mag senior sekondar. Migao mar somo ochwalo atamalo 40 mag buge mag somo e skunde ma opogore e counties duto ma pacho ka. Buge ma owinjo chopi e skunde kochopo tich abich mar tarik 23 dwe ni. This Friday we were going to have at least 40% of the books already distributed to our schools. I'm glad to note that from today, the list that you've shown me, we are already at 50%, therefore ahead of the timetable that we have rolled out. I have confirmation and commitment from the publishers themselves and the printers that they are going to be able to release and distribute all the books, the 100% of them, to the schools and to the learners by the end of this month, which will be 31st of January. Kit somo mautisi ni community service kata tiyo ne oganda, modern technology maen mar lony mar nyasani, aviation maen mar weche ndege, weche pure kit somo mamoko gin lai ma idhi chiwi e senior sekondar kalure gi buge ma ogo chapa. Ka jatatije mar duol mapuodho gige somo KICD Professor Charles Ongondo, koni japuonjre ka japuonjre dhi yudo buge ariyo ne kit somo ka kit somo. Nikech lokruok ma osebedo ka dhi nyime e skunde, ibiro many kaka idaro buge mag jopuonjre ma ok odonji e skunde mane oluongie. Every school, we are sending 2 sets of books for every learning area so that we can enhance variety. If a school has 100 learners, for example, that school will get 60% of the books from one publisher and 40% of the books from another publisher. Lesser numbers and others might have higher numbers. We are going to rationalize that exercise so that we ensure that the students that are admitted in school have the 2 core books for each area of study. Kata ben ni jatend migao mar somo Migoso Gamba osingoni atamalo 60 ma ogik mag buge biro chopo e skunde kochopo giko mar dwe ni. Jogo buge chapa opogo ni nyaka migi gopgi ma odong ma hao bilo na uchiel kapok gichwalo buge ma odong e skunde. We got some injection of cash recently to the tune of 5.64 billion Kenya shillings that enabled us to pay part of the debt that we had, as well as mobilize the printing of grade 10 books. We believe that the other balance will be coming soon because we need to first distribute, take the delivery notes to KICD, and then get the remaining 60% for grade 10. There is no reason for you to worry or hold back and say we have supplied maybe 40%, we shouldn't until we get paid. We are going to get paid. Chenro mar chwalo buge gi oduoko geno mar chako somo ne jopuonjre mag grade mar 10 kochakore wuok tich mar tarik 26 dwe ni. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak e gweng' ma Owino Uhuru e kachung'od bura ma Jomvu Mombasa mane oyudo masira kaluwore gi kwiri mar LED mane okere alwora ma gidakie pod ywago chudo higni 3 bang' doho ng'ado ni mondo chulgi omenda maromo siling bilion 1.3. Gikoni thothgi sani tuore nikech kwirino mane odonjo e dendgi ka moko kuomgi bende osewito ngimagi kaluwore kod midhiero mane kwirino okelo negi e kit ngimagi. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. En gweng' ma Owino Uhuru e bura ma Jomvu Mombasa. Kae ne ayudo ka moko kuom jodak temo poro wach ewi kaka ginyalo yudo chudo margi to chutho bang' doho ng'ado ni ochulgi omenda kaluwore gi midhieche mane ojukogi kaluwore gi kwiri mane wuok e kambi moro e alwora mane gidakie no kelo negi midhiero. Watu pesa ni manyalo konyowa osiptal, pesa ni manyalo konyowa gi thieth matindo, pesa manyalo konyowa gi jok ma owito nyiregi, jok ma owito nyithindgi, tire jok ma dwaro thieth, tire gik mang'eny monego watim gi pesano. Nyaka ne wadhi e court ma court amuru ni pesa omiwa higa ma 2022 nyaka sani pok wayudo pesawa. Jodongo osedhi, nyithindo matindo osedhi, kata mine be osedhi, lakini achiel ma pod odong' mawinjo rem ka wan ema koro waywak ni konywa mondo wacham pesa kik waluw joka kapok wanang'o pesa wadhi. Kotel negi kod jaduong' gweng' ma alworano Alfred Ogola, jodakgo nyisa ni kwirino ne orocho ngimagi, gino mane omiyo moko kuomgi owito ngimagi. Yani ibedo maonge ngufu ma ng'ama dichuo. Mino be nyalo bedo maonge kata gombo kata hami mongo ma ng'ama dichuo.
Koro daga ka gdake or kanya uchal wele odno. Nikech gini osenego ngimawa. To ng'ama dichuo ma onge ngup ma dichuo donge ngimane orumo. To dhako kaka inyalo nyuol donge ngimane orumo. An no affecta kako nino ng'uta kaka ntiere. Sani bende akanyal timo tijena kaka chon. Tuo sate wiya bara sate ok chal kaka chon kaka nantiere. Lidi no yuda kayach nyara matin. Koro kila kadi e klinik ipenja ng'omo no kilo ni ok medre. To ananyiso gini anakia. So chopo kuma koro adhi konyra. Nyisa ino kanyal konyra ma normal nikech kilo na ni piny. Nodwano kaka no affecta kodo. No mako jaoda to dhi omako nyathina. To jogo duto te gini e lowo. Koro bedo na malit gi sani. Irina Kinyi kona ni nyaka ne kwirino donji e dende, ngima okosebedo ne mayot to chutho e temo manyo thieth. Negipima, ginyise ni ok ginyal golo na nyaka gichocho dog piny. To gino mondo dog piny, tingise ni amadh chak pile, achamo gi rabolo pile. Chak pile, kigo e dwe chak, kata kod mobede matina ma chak maduong' mano bende mana pesa mang'eny. Kata kod bede ni en mana rabolo no mano bende pesa mang'eny. Koro mane daktari chodhi, mowacho ni wanyalo golo lakini wanga ong'isa ni wanyalo golo 60-50. Mano percentage mane gin godo. Ok gin 100% ama 90. Koro mane wacho ni awe mondo nyaka gicho lor piny, mondo kanyaso yie, pesa obi oyudre, ne gidolo 350. En lweny magikoni gisetemo goyo gi riwruok makedo ne weche mag alwora mar Center for Justice, Governance and Environmental Action motelne kod Mikai Phyllis Omido. Kwayo margi en ni jatend migawo mar omenda John Mbadi mondo mi koro donjre wachno mar neno ni omenda no ichwalo negi mondo mi githiedhre godo kaachiel kod chopo dwachgi mamoko. 1.3 mano onego bednu imiyowa to milion 700 nonego bed ni luokonwa kodo mtaka uchafu mane giketonwa ka mondo goli wadogi hali maro mano antiere chon. Koro duto te nobedo bilion 2. Aparo ni ka wachni ochopo ni John Mbadi, onyalo timonwa mapiyo mondo ji oyudie pesa gigi. Koyawo pesa no wuok, nthindo mine machalo kaka wan wadhi yudo thieth mayot. Wabedo koni Nyasaye erokamano. Ani matony. Do Nyasaye dhi. Takiri Nyasaye no nacham pesa ni. Koro suba konya mani miya pesa ni acham. Achiedhra kodo kapod angima. Nyukwayo dhi kodi school. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano nyakwa Ramogi, wakawo yweyo machielo e chenro mar migago bang' thuolo machuok waduogo gi weche tuke. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. It's about to go down, Nyapolo. Audacity ni kule makawuono ipango rigembe na malich kama. Ochopo sama koro dwaro ni mondo timore. Ining'eni wangise bedo matek. Miyo sirikal be koro nyaka ti kodi gang'enge. To initi mangoya ot sani to chuo wete ni nie tich. Neno Kisumu kaje. An gi thuon lo mara bet kabisa. Bed piny inyisa kaka usebed ku manage pesa odni. Would you like to work in Dubai or Saudi
M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 070